E paw tuke eni joloch manyien no yude tuke mag okapu, rugby kachiel gi hockey e odiechieng' mogik mag tuke skunde sekondar mano bagi e boma Eldoret County ma Uasin Gishu. Ripota marwa James Opondo miyowa ler mathoth. Tim mar Kaya TV magin joloch nyadi bich e tuke mag okapu kidieny mar nyiri noyudo ka tugo ye pek bang' tim mar Butere loyo gi points 51 kuom 41 e finals mane obagi e alap Manova Pioneer School. Kocha mar Butere Crispino Deke nolero ni ikruok margi maber emane omiyogi loch. Skund sekondar ma Our Lady of Mercy mawuok e kaunti ma Nairobi notieko thuolo mar adek bang' loyo tim mar Loresho points 49 kuom 28. We played for long with Tigoi. They have been beating us, but today I'm happy. We've beaten them in the finals. We met them at the preliminaries. They beat us by 6 points, but today I thank God we beat them by 10 points. They have been our arch rivals. When we came for this championship, we were prepared to lift this trophy. Ekideny mar yowuowi Laser Hill nobedo joloch e loch margi mar 9 e tuke sikunde sekondar bang' loyo tim mar Dagoretti High points 65 kuom 62. Eric Mutoro ma en kocha mar Laser Hill nowacho ni ikruok nyaka gi tim makare ne tuke mag Afrika ma Ugwe. Jaloch higa mokalo Dr. Agrey notieko thuolo mar adek. I don't even know what to say right now. That was one hell of a game. It was a tough game. Dagoretti gave us our run for our money. It wasn't easy. They came out fighting and they were resilient until the final whistle. They kept our hearts running. Big up to them. They have a good team. But mostly I like to thank my boys. They held it in there. They played strong. They played with agility. They played with a lot of energy, and I like to thank them. Tuke mag rugby jotuka 15 koni gi koni. Butula Boys High School nobedo joloch manyien bang' rodho tim mar All Saints points 38 kuom 0. Kata odoko ni All Saints ne okolo e tukgi nyaka tielo mar finals, Butula nobiro negi gi tugo ma opogore. We are new, in fact we are very new in the tournament. For our first time to come for 15th. Ever again, we have never been in this occasion again, and I thought even the boys were telling me maybe these guys are heavy and we need to put our shoulders on, and it was a heavy duty. E tuke mag handball joloch higa mokalo Hospital Hill noloyo tim mar Mboni Boys gonde 16 kuom 15 e finals mane otugi gi Koth ka e kidieny mar nyiri. St. Joseph Kitale noloyo Moi Girls ka Musinga gonde 16 kuom 15. Tim mar Miranga Girls mawuok Nyanza notieko thuolo mar adek. Joloch adek kidienje duto biro timo ikruok mar yuoro e tuke Afrika ma Ugwe mibiro bagi e kind tarik 15 gi 30 e boma ma Kigali, Rwanda. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret, Uasin Gishu County.